live chendo mari mar kuku mar wacho diche makaoni ringene ken wukti go mbaka kod mheshimiwa Leonard Uriaro mana MC Mwiro Central Alego weche mathoth anyeni tiere tho mar mheshimiwa John Pombe Magufuli rest in peace kachiel koda ga weche gi ekip mag GP Vice President mare manose kawo telo maleng wacho ni jogi ko mosebedo ka pengo tend Magufuli na chano mondo migweja ang'o matimore no kawo telo mapipi koso en wach mane molo chutho telo mar Jubilee sani bar ready mondo migol jalup ker kata gole bene Jubilee osebedo ka holo pesa maromo shillings bilion 3.3 abiriyo odiochieng' ma en shillings trilion 1.23 kuom thuolo mar higa achiel. Inene nadi ka achiel koda kagi moko mathoth molo chutho. Dismas Baraza bende koro wacho ni en oda wuok e telo nero mar Tanga mondo mi chung kigen kaka gweng'no ero mar jo Western region. Gidong kar kendgi gin jogi kuma koro pano siasa margi kigen koso pod gidwa dhi tipo mar ng'ato. Chendo nieri achiel kende nyinga en Haruna Otieno mar Lulu TV. Gini en mar kaka pile wachako kawa observe a minute of silence to nikech tho mar ker wa piny mar Tanzania migosi John Joseph Pombe Magufuli. Alright, mheshimiwa edhi nade? Erokamano ahinya. Wachak gik moko kaka gin. Weekend oteri nade? Aber. Antiere tho mar ker nero ma piny mar Tanzania moluor Joseph Pombe Magufuli. Ang'o minyalo wache? Ntiere ji mathoth moko ng'e gima nonege kaka piny mar Tanzania oseng'iyo tuo ne to koda ka gi tho mare. Be ineno ka Tanzania ne otimo maber ma moro japiny jaduong'? Tanzania otimo maber. Gitimo maber, nawacho chieng' moro ni piny Afrika jotendwa gin institutions. So wach mar tho margi nyaka nyis ji sama owinjore. So jo Tanzania otimo maber kendo gimedo timo maber. Kaka Minyadende chokawo loch mabende manogwelo ne ogene kendo ne gigenore. Kendo neno ka tho Magufuli kata obedo noyudo loch ok omore but kure mane piny dhi nyime. Jomoko biro wacho ni kineno kaka ne tiere picha moro moseringo ma kanigol migosi Pombe Magufuli Kenya kairi kane ntiere ICU a life support machine ka idwoke piny mar Tanzania. Jomoko wacho ni ne ntiere Kenya kata no pande gik mane japiny ne wacho ni samoro ja Tanzania ok nonyisa dieri ewi tuo mar Pombe Magufuli. Ok nonyisa dieri. Pod gini duogo mne gima wacho ngima mar jatend piny jarateng kod pinje madongore en moro ma nyaka pandi nikech kuondege ma onjwaria moko kata jotararia kawo ga loch iwinjo koro nyaka pango obwongo odhano mondo kae kaka owinjore. Manyiso ni gik mane Tanzania timo gik ne chalo joma pando gineri mondo mi jok ma jowasik Magufuli kik donjre godo koso ne ginyalo loko loch ka pando mane ga kitwa gi timbewa e pinje mag Afrika. Pinje mag Amerika giri opogore. Ke pinje ma wagi ng'ato nyalo kata nindo to kawo kata na jumba ariyo kapok oyange maber. Neno kata Nigeria. Kane Yar'Adua otho. Kata Kenyatta be kanotho. Iyudo ka jogi otemo matek bodwaro Moi kama ne Moi obute bohombo Moi. Ni yeye bi waduki bomdo wakuongi bi kawo muma. Njonjo dware no dhi ocham muma. Koka kosekawo chamo muma ba oloso kod cabinet kokiyudo ngi yango ni jaduong' nindo. So ngi kitwa gi timbe wa ochal kamano. Mana ka ineno kata mna iyudo kata ka ng'ato nindo to nitie mna ng'ama inyiso kata igone ng'ato simu. Nikech kata mani miere okunu modake ok thoga ga simu. Ok thoga ga simu. Nyalo medo kelo tho. Ineno kaka iluoro kode piny kaka kwa mfano nyoro kanyeno Dodoma. Neno ka ji omonjo nyaka airport. Omonjo airport. To onge gima jo rita kwede tim. Kech ng'acha ne johero hera mapok opim gi moro amora e pinyni. Ma ka ng'ato mor gi tho ng'ano to mano ng'ato ma ok mor kata gi ngima ne. Adwaro dhi kodi kaka ne migosi Magufuli notiyo piny nero momiyo ne japiny odwa here mokalo kiewo kane tich maber kata marach kata kama pok wadhi kanyero ka mumani mane Vice President Suluhu no chamo mapiyo nieri ineno ni chal ka gima katiba margi koso maleng macho ni no ringo ni samoro opposition ne dwa gwenye gi niri jaduong'. Anya wacho ni Magufuli chal no nindo karibu ndalo 7 chien. Kata moktero ne mano chien
kapok nolande. Muma no ko en gima nyone timo ne tap. Kizungu luongo no process ok en event. Ma nyaka nyopuonj mama chaka kitimango ka kitimango ba gigo duto ti opanga. Koro ake wacho no wadhi ba luongo nyaka welo. Neno ko luongo welo duto te. Wawonde no welo go nyonge ma kaka jakaya kwete giri jo mang'eny go duto te. Bang'e bak kotieko kaka chamo muma gi kaenago. So gini en gima no ipange mos ok time apoya. Jokanyo ikore ne timo gino. Kamano. Moko nya wacho ni samoro ne chich nitie ne position ne nyalo tamore kata nya gwenyo telo. Position onge mbi Tanzania. CCM Chama cha Mapinduzi mane japuonje Julius Nyakambarage Nyerere nobiro go chapodo tegno Tanzania. Ibro yudo ni jomatene mabodhoga to ringo weye to odhi mna nyime kamano. Mheshimiwa Uriaro, ng'ato bro ng'iyo ngima ni eri mar Migosi Pombe Magufuli kaka notiyo e pinyno mar Tanzania. Inyawacho ni otiyo maber ne japiny koso? En how marach nitie joma telo emoluongo. Uru tele joma telo yudo. How marach ng'enywa gin ga joma oyudo telo. Joma telo yudo thothwa gin jok ma oyudo telo matinde no be gorak. Yes. Jaina gi moyiega tho e gino. To ji kaka Magufuli giri gin joma tele moyudo ipime gi ng'ato ka Thomas Sankara manorito piny mar Burkina Faso kata Burkina Nabe matende ne piny mar jomochung ratiro nomiye nyinga. Ng'acha notiyo higni 4 kende. To ne kata gima pod nyothago wani keto ngama miyo mbele. Higni 4 go oketo tende ngama miyo mbele, somb ngama miyo, opamba mathago wani owacho ni onge mwandu mawuok oko, pamba wani lewni mwaro gik moko te. To ne notho sama ne joko thiche woke loch. Ne mna gi ndiga. Nonge mwandu. So Magufuli be chal gi jogo. Tanya wacho ni Magufuli ni thoni ok en tha ngantie lwet dhane iye kanyo. Mheshimiwa Uriaro. Ntie lwet dhane. Mheshimiwa Uriaro. Gimoro amoro kiyiega ne nyalo timore jaduong'. Ng'ama no tuore ma ji oneno ka tuore jaduong'. Magufuli nenga gi tuo mar adundo. Osechande kuom Yes. To neno en jogo ochwalo thong mar ng'ato mapiyo. Mheshimiwa okay. Gi msimamo mare mar uchumi kod mar telo mar piny mangima nikech alna odino buche. Okay, mano chich mari kata kamano yonge koda gi prove ni mani gima timo. Ng'eny ji ayo kama Magufuli gichalo yien moriere bungu. Yath moriere bungu ok daga ming'e telo. Ithiche oko. Jok madwa loko hala kodwa ok mor gi ji aina gi. Kamano. Mano chich mari main godo. King'iyo siasa mar piny mangima. Ka wang'iyo kit kaka ne Magufuli ne tiyo, makapo nono dhi kamoro to iwinjo kwacho ni kalo kairi mondo mi biya mosu kata kamanda na winji yuak maruma kairi. Na ntiere kacha chande to kadwa na odog gi ndege e boma maduong' kata mane parker adwa na lundara mondo mi alos kodu nyisa ni tang'o matimore karka. Ng'ane kaw microphone nyisa gima timore. Jatelo mang'ane oluongo nyingi bi. Mano telo ma Afrika oseikore ni koso ni. Ma wacho ni telo ina no kodwaro nikech onjware mopong'o igirwani. Jomiero monego bed ni mbele then joma moko gin jolwedo. Iwinjo maber. Ta wacho ni ng'eny joma dhi e telo gin joma onwang'o tich. Ok tich onwang'o. So joma githenore go be gin na joma tich onwang'o. Mobro wacho ni somba emokelaka sijui ang'o. Ok ging'in to matunda mane mawuok. So telo mang'acha telo cha en japinye man mbele. Japinya kamithuolo. Ilo nokta wan be samwa wachoga ni sang'eny MCA sofafuaya. Tofuaya to ng'ani mi wacho ni rito mbulu mar county. So japiny ma kawaida kiwacho telo mwan go mar katiba mar 2010 wacho ni telo duto japiny mochakore go turumo go. So nyaka mi japiny thuolo. Mane achiel kuom gima iluongo ni winjo pache a piny public participation. Mheshimiwa ntiere ng'at ma bro ng'iyo ni Migosi Pombe Magufuli. Style ne nieri samone style ne Roma nobedo maber e mbele wang' jopiny kata kama nomiyo Kenya piny mangima Tanzania ne nyalo bedo gi hinyruok. Achiel kuom gik wacho ni nong'ado kinde koda ka gi piny ma oko mag jo agunda makata kony ng'enygi nok bi Tanzania jaduong'. Ing'e gima ok ing'eyo. Kane wayudo loch mar bandera to musungu pod nitie. To yo mane musungu owewago koro nowewa gi gope manyaki hol mna gowi. Inya paro jatelo mar piny mar Zambia.
Professor Mbingu Mbarika Yes. otie wale bang bengi mar piny mangima cha tiene bengi gin ka mag ji ok gin mag ng'ata kano neno ka ne bengi no diyo ji kuchocho to kano yudo loch noloko weche mag telo bowacho ni gowi otieko bakoro timo gike kiaching do neno ka joka kanoko moro kode ba loch ne noko dhi nyime itimo kod ohala idwa ni med mana ka bengi wage kichulo gowi tipapa ni saino imedi kendo nikech idwa ni diu mondo giri mi pedho cha mondo pe seche go yaka bank uso giri kao kata mna mtoki mar $20,000,000 to gulon ti bro $10,000,000 to mi ndalo mechule kileo ta dweche 4-5 tiwacho ni chulo tami koro giri cha e uso mabende gin magi nyiewre ginyiew gino to giduoko pes gi joma chiwo gowi morga ka ng'ato gowi otamo chulo kata mna pinje wagi pinje moki wacho no kabi chulo Yes. kendo koro wadhi hombo jo wagunda kanja China ni koro ng'uono no e gopu wagi to samo ng'uono nu to nyiso nwa ne henyo nwa bath pinyi wadonje so sami henyo bath pinyi weni gowi oduok pinyi kara ene mon oyudi iniwe ni yude ten moyudi so wach mar holo gowi en wach mar ukoloni e yo machielo Sami henyo bath pinyno iparo ni oyudi to in iparo ni iyude to kara en ema oyudi live chendo mari mar kuku mar wach Mheshimiwa Leonard Uriaro penjo maduong' kiloso mag gowi piny mar Kenya holo shillings bilion 3.3 abiro chieng' kudu chieng' trilion 1.23 mano kuom tonero mar higa achiel seche gieki timon sama COVID-19 onge kaka inyalo nyiew gik moko piny oling thi dhano medo tho to in ija ODM moling thi gima giwache onge hold that thought live chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Machingi tilo mari mar chendo mari mar kuku mar wach wendo na en Mheshimiwa Leonard Uriaro kan wuok tich ting'eno wang'yo gigeko ma piny orugodo kane ji nowuok e weekend. Gaset ma kawuono jaduong' loso e shillings ma piny Kenya holo. Oboke achiel wacho ni Kenya odhier holo mana pesa te. Oboke achiel wacho ni Kenya ok nyal rakore kod COVID-19 e kaka ne obed rakore kode. Okinyi ma kawuono asomo report mar redio Okinyi mar kaka pinje ma Kenya kairi ma pinje mane piny ngima kedo kod COVID-19. Nitiere pinje ma are beating the COVID, nearly beating to gimonego bed ni kawo okang'. Kenya nie pinje ge kuma richo mogik ma pok ochako kawo okang' motegno ne COVID-19. Ang'o mi uleng' tiholo pesa to un jo ODM monego bed ni konyo jamii? ng'eni nyalo penjo moro ni aonyango kusawe onyango kanye ma joluo no biro gi dhuluo moro nyango romo raidha gigi wasewacho bwa la neno korengo jumba dek mokalo cho osiemo sirikal hole ok rach Mana nikech ni digwenyu no osiemo ka ni digwenyu nitiere ka gigi nitie yes emo nyis dhuluo mara ni aonyango tiwacho ni kionyango to tuo mar tielo mobam ka ricket ok ber vitamin D tiamua ni koriwe iluongo nyango oromo raidha koro ifualo ng'ama onyango cha dok e ot waselose gigi to gimomiyo koro wadok e ot en nyaka wapangre mondo wang'iwa mondo wabedi ong'ala mondo mi yo madwagengo gigi kwa mfano ng'ama wacho ni gicharach ng'ane monego mi thuolo mar koro bet kanyo mondo olos gini ero holo go to wawuondre ni ber bilion 4.3 to dongo uru beke mano pile to uru bendo osewacho gima ji ne wacho no odiochieng' ikwalo bilion mok tin na 2 ihola 4 tiwacho no mekwalo ok tin na 2 to matinde kan mudong 2 gi bende tich motiyo samoro onge ing'eni bilion ok en gir tugo bilion en pesa madwa wacho ni konyuli kawuono inja higa achiel to wacho ni chamo siling 10,000 pile odiochieng' ibro chame higni 200,000 madhi gi 90 matinde ni ki onyuli ne tap ichame 20,000 ibro ga chamo pesa no higni 1,000 madhi gi 1,100 gi 90 ng'ano made dakta higni 70 gima timore ni piny mar Kenya yes nok wayudo uru mamarwa wakonyo joko kwelo nikech pesa mine no biro gi gowi mag China gi pod kendo dok mna China kinde moko ka ne wach mar piny moro nitie mar America iluongo ni Texas ne
iholo jo Kenya pesa mar loso weche mag stima makoro theko Kenya Power ni. Jatend migao ng'ama nochung' ni chairman mar gineneno dong doho mar Texas Island dong noluongo gi mondo odhi otwe gi kuro. Dong neno kapod ywaruok ok dwa we jogi odhi otwe nikech pesa obiro Kenya ok odonjo gokinyi. To ka romo dhiambo to pesa osetere bengi makamo aicha kendo. Iwinjo so problem mheshimiwa in kare mos kum ngadi aina ni ng'ama winjo ka idhi too much philosophical mopogre koda gi reality ok philosophical ni uling piny hinyore iholo gowi biro kawo thuolo mondo mihiny sani king'iyo kwano onge government moseholo gowi moingo Jubilee kaka oseholo gowi structure mar in telo fact Jubilee pesa ma giseholo nyaka ne gikaw telo kuom sani koro higni 8 oingo gowi ma Kenya osegaholo nyaka ne Kenya yudo uhuru nyaka wayiere yes structure mar telo and then how marach juma bede wi telo yes emobam be omneno kama Magufuli matinde ne higni 4 otieko mibadhi koro mae pesa moloso go reru wan pesa mwaloso go reru rode kuma ne pesa kane dhi mane kwalogo mata jo China ka be odhi oriembo nikech jo China ka gisekelo gowi to kendo gin magi kwalo pesa gidogo gitiyo gi jowa koro gima nego bene nyieo 1,000 indike 20,000 to ema koro iwacho ni koro dong na gima 1,000 chawa medi idonge 2,000 to 18 wenwa iwinja Magufuli dino gigo emomiyo osubtande district ka district ogerre gi osubtal mar level 4 ineno paw ndege daraja mang'ado diere na mawanto ng'ada Likoni kende ng'acho loso daraja manyawuok Mbita dhi Luanda kotieno wan mago gi thurwaka pod onge odak lakini ODM neno magi gitimo to giro tamo gitimo ginindo gi serikali madwani winje kanyo yes madwani winje kanyo yes ochopo kama wan manyaka wadwar loch okay ok inyalo pon gi lawa kwaya ok inyalo dak ikendo to kaka irito jaodi kaka jaodi riti odhi oholo go mondo riti mano bro chopo kama koro ng'acha bro wacho ka gima notimre piny Loyaka ma ng'ato wacho ni koro kara kawo gowi no wena jaodi no tiyudo ng'acha be oya jaode mane kama warieyo to man not timbre kada mana malo gi Kisumu kar kai okadwa kele machi kate kan tire chware o ma wendo mon umikidi mana motimore malo kodieri bigo Suriaro waneno ka Jubilee pogre paro jomoko wacho ni Gold DP Ruto bedo ja party mar Jubilee kendo griko bedo biro at leader jomoko wacho ni oyo maire ni gima the soil tendwa match moino loso chon yes kaya kodwa golo section 2 makoro nokelo yawo dot mar chama mang'eny penyo no beduok talang gik moko ndizo mar baraza ka moino wacho no sami bire kanu nyaki penjri nango miyo me kanu ka yes be gik mani timbe mag mijuogi midhire kanu ka romre gi juok midwaero to be inyaherogi ka onge we to wating'eyo chama en mna sirwaru en mna gimirwako samedwa dhi wuoth kisechopo wuoth tijwange kuro gima timore chama wagi ma Jubilee noyudo loch to ero koro wich kuot wang'o gi kendgi go jo kaka ne tiyo mna gi chama kaka nyamburko michopo go loka cha mna ka mtoka nyalo paro manotero yawa ka mkunji ndalo ma section 2 mwiti orengo giri gitini ne beda pick up no kamochunge ga nyaka sani anene ga neno en gima ne tije no seru mai midhiero mwan ga pinjwa madongore to how marach Kenya to ovunjo record iwinjo Jubilee en gire jomoketo sei madongo en anyuola mar ker ipar ni kogol jalup ker onyalo hinyo Jubilee kata koso kanya hinyo to dong nyinjo kwa sai wacho kata na wache ka ni miwa Ruto no jakom riwri gi Ruto wadhi nyime nikech in idwa loch okay koro same ber mono riemdwa go bikoni nikech gima wawachni okay golo Ruto Jubilee nyalo hinyo Jubilee koso okay Jubilee ongega okay Jubilee no ker to ker ora ile mokonyo wawe mondi ker kona nitiere gesani a paper and facts any Jubilee party nitiere deputy president William Ruto and deputy party leader that is the fact on makati hold on mheshimiwa hold facts of nyaloko anyisiga pile ni samoro kaina di to yeni na dieri kata samoro rach no kata berno fact and ni Jubilee party nitiere paper
kendo officials magi nitiere. Ka gigolo DP Ruto, en ber negi koso nyalo hinyogi? Kata oyo. Onge kama Jubilee dhiye. Jubilee Okay. nosetho. Ok walosi future mar Jubilee. Wapenji ni kar Jubilee Party ogolo jalup ker, nyalo ber loch mar Uhuru ema dhi medo podho. Koro nyalo hinyo Jubilee. Dhi hinyo Uhuru nikech Uhuru e Jubilee. Erokamano. Uhuru gi jodaj dalagi. Asante sana. Kaka Kenya kedo kod COVID-19, bende wago okang' moro amora? Onge okang' mwagoyo nikech mokwongo ni neno milionde manobiro ne kedo ne lweny mar Covid. Joka nokwalo chon. Okwalo kata kapok ochako tiyo. Mineno ka ng'ato wacho na baya odo ka koro wawuondo na abiro lega karuka. Tapo ka neno kifilo forms. No ria rimbe fail. To na idom na milion 190. Jogo nokwalo gini chon. Masani gima Kenya ofaulu timo nikech wan gi jolweny motegno, wan gi polise motegno, to ng'eny gi mibadhi be ni gigi. Koro Kenya ni piny miluongo no police state. Ma kita gik moko ni mako ji gang'ono gi pod pesa gi dok ne jo kaka iwinja. So gi hanga ikawa gidhirwa kon gi kon mondo gigol pachwa ka monego bed ka ber en mana hapwa rach. Sirikal man go ni nonego bed no setheche loch. Kata kamano nego thiche loch to uto bugi pod utiyo kode. Live chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Uriaro kwarie tieko jaduong'. Ka ing'iyo kama ntiere kaka Kenya, gope mwan godo, to gik mokedo godo magin tuoche giki. Bendo ka geno nitiere, e samoro Kenya nyalo biro maber mbele jaduong', king'iyo kamera nitiere. Jathu moro nowacho ni Magunga ywago piny. Kenya ok na kama ber. Makata na ywak ni ng'ama dwa dhi bedo ker tok 2022. Kata kobedo mna in jakom to nego keti ni lamo. Nikech Kenya jogo nyodho nyaka ndhudho. Wabro gero nderni nade. Wabro skweche mag somo wabro bedo go nade. Thieth bro bedo nade. Ngima nyithindo monyuol bro bedo nade. Jogi okwalo maonge kata kama space ma wanyalo holo golon bwa kama wabro kane onge. So Kenya dwaro lamo makende. Tana kwayo ni ng'at madwa hedhore loch. Weuru jakom odhi otem dipo ka Nyasaye otimo kode ono to tek obro tek ne kata jakom. Ng'ata madwaro telo, ng'at ma nyaka lamne Nyasaye, obedo keugu ne obedi ng'ato nikech piny ochopo kama tek mokalo. Nyinga en Haron Otieno. Kwe.